tusu sisi sote wakazi wa Mombasa na wananchi wa Kenya kwa jumla. Kwa hivyo nawaomba next time tujitokeze kwa wingi. Weche mamoko makelo kuyo en ni apisa moro mar Obila matiete sendo Obila ma Bondo owito ngimane bang' kanyo chielore owuon gi magina. Komanda mar Obila ma Bondo Ibrahim Kosi olero ni chalo nyowuok kadhi e tich to bang'e ne ochako dok e ot kama notime masirano. Wachore ni mosenindo Michael Chalo nokwongo goyo min ode kod bunde kapok noloko bunde kuome owuon kaluwore kod gwandruok ma e kindgi. Kata kamano min ode notony kendo medo yudo thieth. This morning it was unfortunate. We had an incident whereby one of my officer, Michael Kialo, he shot himself. He was issued with a rifle to go to proceed for work, but before that he proceeded. He returned to his house, whereby we believed he picked some quarrel with his wife, and which resulted in shooting